rwakore kako dwaro. Nyiswa ni in kit kaka irwakori en kaluwore kod gino ma mbalariany dwaro kose mbalariany ma intiere po nono koketo ni ng'ato onego bed ni rwakre kama to ng'ato ok onego bed ni rwakre kama. Erokamano. An arwakora kaluwore gi occasion madhiye. Ka ing'i ni dhi skul to rwakri arwaka makare. But ok mean ni kirwakori kaka idwaro, mean ni koro idwaro attention ama idwa distract. Nitiere jok moko marwako nikech nitiere jok masomo design. Koro nyaka gi show nu kaka gimbe ginyalo rwakore. Koro an ok ane rach ka ng'ato rwako gima en modwaro. But nyaka ing'e ni idhi kanye. Kuma idhiye nyaka ema mata, ineno. To kata dang' awach ni nikech nitiere nyiri moko be ma outgrown girls, ma kata dang' girwak gik mabocho, pod dhi mana nini ne pod dhi neno, shape neno pod dhi neno. Dang' awach ni dang' ago example gi klaswa. Nitiere nyako moro ma be norwako arwaka skirt maber, mabor, to pod nini ne neno, shape ne. But pod lecturer, koro lecturer pod ng'iya. Koro gima dang' awach en ni gino en depend gi personal morals magi. Kaki in owuon ing'iyo ng'ato gi gino. Koro ok dang' awach ni rwakruok marach ema kelo gik moko mag di rapist ka. Nikech kata chon, ji ne rwakore mana ma decent, to pod mana raping no, pod mana nitiere. Nyocha kae e Tharaka Nithi County, nitiere miyo moro jaiga 67. Jaiga 67 ni orepi gi ji 2. To ng'isa ni jaiga 67 no norwakore nang'o? Ok nyal bedo ni norwako gima chiek, norwako arwaka gima dhi gi ike. Neno. To pod nobedo mana raped. Koro raping ok nini rwakruok mari ok mean ni kirwakori kaka rwakora ni sani, ok mean ni koro adwaro ni mondo ng'ato dhi onena. Nyako onego rwakre mondo opare, but kik irwakri mondo ji oneni. Mondo opare yo machalo nade. Nikech seche moko inyalo bedo ni rwakri, to kit kaka irwakori ng'ato kopari to nyalo chiwo kodi example, obed marach, obed maber. Koro onego bed ni pari nade, Sharon? An gi pasha ni kirwakori to onego bed ni ji pari, ji ok ni itang'ori mondo ji ong'e ni irwakori marach. Koro sama ipari no, ipari gi yo maber. Ng'ane rwakore kamae, ng'ane rwakore kama. But an opinion na ni nyako rwakore mondo pare to mondo kik nene. Alphonse nyaka